Ramuacho kuomge ni nitiere gik magidwaro go seketo gik magidwaro ayanga. Yes. Must people sit down mondo chak keto saa mar wuoyo nikech kuom ranyisi kopo ni jochako ni luorore sani counties gin 47. 47 wach ni juma ka juma intiere county. Mago jumbe 47. Higa nigi jumbe 52. Nyiso ni chiegni higa achiel uluoro ruwe counties. Apenji bati. Donge Jumapil ka Jumapil luonga wera tilka. Ka wabiro gore koso wabiro loso. Mondo mi wapim gik moko kira do nyaka walosi. Manyiso ni ma waketho mna saa Jumapil ka Jumapil ko biro ka. Nikech ka jo wacho ni joma tindo gi osewacho gima gidwaro. To dong nyaka ng'ere. George, joma tindo gi osewacho gima gidwaro. Yes. To nitie gik moko ariyo kata adek ma samoro pod kiko it. Mana achiel kuom nikech joma tindo gi onge jatendgi mokwongo. Gise declare ni gin leaderless to gise declare ni gin tribeless. Mamano to oyienegi ka gidwa declare. To koro paro kikore nikech sama in koro nyalo bedo ka miwach ni joma tindo gi osewacho gima gidwaro. Ere ng'ama wacho nikech nitie joma tindo be ma oyie ni sirikandni dhi maber kendo onego bed ni loso gik moko kaka osepango. Koro ere kaka wadwa keto premium e wi joma tindo ma kwedo sirikal ni gin e joma tindo kende Kenya ka ma joma tindo man koni nyoro. I mean, let's be honest. Ka giwuoyo kuom joma dongo to seche moko gi generalize ma giwach ni jogi te nikech wan gi words moko mwatiyogo ni jogi te osebete sirikal kuom higni 30-40 onge gima ginyalo nyisowa manyien gi gik makamago. Omiyo jomoti te kata joma dongo te onego dhi dala sirikal obed ne joma tindo nikech joma tindo ema koro nigi paro manyien to kendo ema koro nigi kama gidwa tere Kenya. To jomoko bende moko kuomwa bende chich ni to ka en generalizing kwadwa generalize joma dongo ni gin onge koro gima ging'eyo to joma nyo waneno ka kwelo e maandamano gi te gin joma tindo. Joma nyo muko gik moko to wang'o gik moko nyo kaneno tieng' makni kata joma dongo machalo Raila ka muko gik moko koso in nye kamera wuo mako jomoko moti ka kwelo to wang'o gik moko. To dang' wan bende wachak generalize kare ni joma tindo te jokuo. Nikech ka wadhi kamano to bro gik ni wambe wawacho ni jensi te jokuo nikech manyo kwelo kanyo jensi ok nyo gin mbese jo Raila Odinga gini onge dawa manya neno ka kwelo across the country sama nyi wang'o gik moko kare wan koro jomoko bende odengo wach ni joma tindo te jokuo ok wanyal wacho kamano wang'e ni nitie joma tindo maber mane kaka joma tindo bende onego ng'e ni nitie joma dongo ma osebede sirikal ma bende maber to kata obed mana finance bill 2024 manogo piny wang'e ni wabunge mang'eny nogo no ne finance bill no kendo nochung' kodgi mak mana ni jomoko nodhi odonje wigi moketo ni ng'ata manie bunge en jasiki ne onge kama ne gichung'e ma giwacho ni wabunge makama kata mrengo makama nochung' kodwa omiyo gin beta gin ne gisewacho ni gimoro amora ma mbunge ok jakorgi. Koro mae mamiyo nyaka ji bed piny mondo walosi. Nikech ka ok wabedo piny to wabro bedo gi back and forth nikech sami wacho ni joma tindo se wacho margi. To nitie joma tindo be manie ng'e Raila Odinga kata manie ng'e William Ruto. Gin bende giwacho ni wadwa ni wawuo. Ere kaka dang' waket premium kuom joma tindo makwedo ni joma tindo kende to joma tindo moyie masiro to wawacho ni gin duondgi nok wawinji gin after all koro gin joma tindo. Okay, yes, Dr. Makbat.